wayudo karka? Ruth nyathi Ochieng oloso maber. Gima wuoro en ni owacho no mana kaunti matiyo gi pesa maber. To konyisowa matiyo gi pesa marach. Ever kobonyisowa ni to mane kendo matiyo gi pesa marach. Problem manitiere momiyo ayie gi Ruth nyathi Ochieng gi paro moko mabende jowinjowa oseoro. En nikech oripo bed ni wang'eyo kata ni jotelo ng'eyo ni devolution ni oripo bed ni konyo jopiny. Clovers, gima inyalo wuoro en ni to ang'ono momiyo, for example, wan gi gik miluongo ni stalled projects. Ni chakre 2013-2014, kaunti moro pod gera gera stadium. Gavana mokwongo biro gi stadium. En gima pod gera gera. 2017 ogo kura stadium cha pod gera gera. Okida luongo ni kaunti. Ana kiani en kaunti. Ruth nyathi Ochieng nyalo nyiso. Giseketo kombe. 2027 pod kaunti ma pod idwa yawe kia December karango. To gi weche mag roundabout ni street light kata manyalo konyo jok manitiere market mano ok en priority mar governor. To roundabout ni is too important to us molo ng'iyo ni security lights kuonde ma mine wa use omena gi rech chal nadi. Ni kidhi e tie Lake Basin kacha to ng'ato ok par ni to jok madonje pigi security maromo nadi in terms of disaster risk management ma wanyalo miyo gi masama gidhi manyo rech to gin gi equipment malong'o ji ok lal e pi kacha. Ni mano iwuoro ndi ni ok en priority mar governor mabe kata school manodhiye to min gi netere mane school gi fees mar uso omena. To nyalo wuoro ni to kara priority mar jatelo en ang'o. Omiyo penjo no odok ne japiny. Ni sama wago kura, ting'e ni wan kuma wae kocha samoro gonya has more power than beginning to paro ni be jatelo nigi paro maliw. Omiyo jok manigi paro maliw kaka Kevin Osido gi Brenda kae kata gi Cleo to samoro ok nyal yier kata ka gidwa chung. Ni gonyo okiyuko jana ni pok yiengo mama tunda olwar. Ni itiwe wawe gi dhowa kama. Omiyo kaka watimo yiero marwa sani dware ni mondo japiny ochak penjre. Ni manifesto ma gavana wacho no dwa timogi. Ere kaka gigo relate gi vitu kwa ground. Sama wantie sani ni gik moko dhi nadi ka ine gavana to bang'e idwa ni mondo iduog kendo to kwacho gavana we mean all the elective positions nyaka mar MCA obed senator obed women rep jogo te watiyo gi gavana as an example mar jogo ma wayiero. Ae bang'e wa kanyo to wamiyo japiny gimiluongo ni CIDP manyiso ni en a mechanism ma wanyalo choko godo duond japiny mondo wamiye thuolo mar mondo nyiswa gigo modwa ni mondo tim. Tido ka bende counties mang'eny particularly magwa makaluogi be gimondike CIDP gi gimitimo opogre. Ni kidhi kamoro to nowach ni dwa ni mondo ger chiro kata dwa ni mondo ger gima chalo kama. To for the last 2 years and a half ma governor osebeti office kata mana procurement mar gima nowach ni dwa ni mondo ger onge. Omiyo wan kaka jogo mago kura wachak penjre ni what is it ma wadwa ni mondo tim. It is as good as not voting. Kech not voting no be is voting for the wrong person mochung' e office cha. Koro japiny dware ni mondo chak penjre ni ere kaka wanyalo jipanga wa organize ourselves. Nikech kiwacho weche mag boda ja boda nyalo organize their big network magi yier governor ma governor yier ma wabed gi history mar ni governor marwa ne ja boda. To nikech wantiere nyaka gi jogo moyier MCAs kata mane bunge mamalo kae jok ma ok nyal kata mana wacho kizungu. Koro penjri ni to koro ng'eyo wacho kizungu gi koso timo gima jopiny dwaro. Are they the same things or is it different? To bende nitie jok moko bende ma kizungu gi kia but king'iyo kaka gitiyo to ratiro gi mar tich to is okay. Omiyo jago kura dware ni mondo penjre ni to as we talk about devolution gi gik ma sirikal mag kor gwenge obed ni timo gi kaka jowinjo wawacho no. Ere kaka wanyalo merge all these interests. Akia ni ji adi for example ma osego simo ne jochungi kata representatives magi National Assembly members and also senators manitiere e mediation committee ni. Japiny oripo bed ni the more mawa emphasize oripo bed no ng'eyo ni the more mawa emphasize importance mar devolution to jogo miyiero will see the same sense. Mana kaka ne wamuso gi ndalo mag jenzika. Ing'eni ko nyisi ni wewe tutakusalimia to kata gima rach midwa timo cha be koro kitim. Luoro ma kimiwacho ni to koro kata ka ngadhi dala ang'alu kanye. Omiyo ok nwaneno between May and up to August ng'eny jogo moyiero ok nodok kata mana e miche gi nikech giluor ni dhimosgi. The same spirit and citizen agency
dware ni mondo wakete e critical matters kaka mag devolution. Wamosuru jogo ma wayiero, jochung' mekwa mantiere houses mopogore opogore. County assemblies, I'm so surprised, Cleophas, nikech jogo moyier MCAs should not be silent about weche matimre between national government and the county governments. Oripo bedni gibende giloso through duol margi milongo ni county assemblies forum. Kata mana independent counties can speak. Nikech magi gin jogo moyier, magine magi chung ne weche mag devolution at the grassroots level. Ti wuoro ndito, angono momiyo MCA o close. Angono speakers in their caucus ok gilos mondo wane ka gibende gi support weche mag devolution. Luoro nyalo bedo ni ka giloso te techo gi oko. Sani en kitemo wuoyo resign ka pok wagoli. Lakini ng'eni ka kiwuoyo weche ma jopiny dwaro to kata ng'ama dwa tich oko cha be oluor. Nikech en gi support base manyalo mose marach. Nikech kaka damedu ng'eni MCAs seche ma gine county assemblies gine ma gikadho chike mag counties, gine ma gikadho budgets mag